Ya kwero mogiro kamano kuom kete e Ramogi TV. Tarik en 30 dwe mar 9 higa mar 2024. Anyalo wacho ni ne wuok tich mogik e dwe mar 9 higa ni moko bichakwa ne kendo intiere kama kare mar mondo mi weche manyien moiko ne chenro mar migago wantiere kod mathoth kama gi weche maomiyo pek. Doho mamalo tamore kwayo mar tamo od bura tayo twak mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Tulipata habari ya kwamba kuanzia saa 11 kulikuwa na magunia kama 20 ya bangi ambayo haijakuwa processed, ile magunia ambayo haijakuwa processed. Bila mana Vasho Makonyasore kinde magikoni nitie medruok e kwan jopuonjre modonjo e ohand njaga. Si kitu ambayo tunafurahia kabisa kwa sababu tangu kuanze kuwa na shida hii watu zaidi ya 14 wameuawa. Jopiny manaro konyiso luoro kaluwore kod rocho karita ka gikoni Japar osenegi e jumbe 2. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Inyalo tudri kod layo mag tudruok mapile pile 2-3-6-0-0 kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga Ochieng Emmanuel bed kod chakruok nyaka gigo. Ka wachako en riwruok mar jochiw thieth bade ma Kisumo golo ywak e midhiero magi ma oriwo koda ka deko mar osara kuom thuolo mar dweche 2. Giwacho ni pok ochul gi osara mar dwe mar 8 kod mar 9. Bende giywak e midhiero mar deko ma medo jochiw thieth lemo kod midhiero no motelo gi dar ka iwuok e NHIF nyaka e SHIF. Winja ne gima gin go giloso sani achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumo. Jo health pok ochul dweche 2. To mano ok en gima ber nikech ka koro idhi tich tionge kata transport minyalo dhi go tich. Idhi tich to landlord susore e bathi dwa loro ni dot. Idhi tich to nyithindo riembe sikul, jopuonj gocho ni idhi om nyithindo sikul kata transport midhi omogo nyithindo onge. Idhi tich to japiko materi tich, japiko dwa pesa ne. Japiko redo ni dhoot chula pesa nikech koro jaka piko idho gi gowi. Gini tek jodalawa, omiyo gima wawacho en ni wachiwo mana juma achiel. Counties mamoko se chudo to Kisumo dagi chulo ji. Kendo giwach ne ji ni gibro chulo ji karango. Inyiso mano ndik barua ni wabro chulo to ndale madhi. Ochopo kama koro wachiwo juma achiel. Mako sara ok wanyal yudo to biro chuno ni koro jo health tete ma Kisumo bro wuok oko mondo gidhi gimanyo sara kuom employer. Mano wach mokwongo. Wach mar 2 nitie wach mar insurance. Ji te ong'eyo ni sani NHIF rumo, ji transit, ji dhi e insurance machielo. Kisumu County nyocho kelo insurance moro miluongo ni Madison. Madison ni ok wang'eyo kaka noyiere nikech insurances ng'eny. To kata wan union leaders, representatives mag members, ne ok oketwa piny, be ok omiyo option, ok omi kata members option ni to yiere ma mondo wane ni to dong insurance moro wacho ni ana chiwo ma to moro chiwo ma to koro yiero the best. Ok mane kaka idwaro. To koro wan okelnwa insurance miluongo ni Madison ni ma nyaka wati godo to watiyo kode titiyo kode e government hospitals mamoko onge kata yath. Poko chuli msara dweche 2 timi insurance to insurance ni thiedhri kuma yath be onge. Koro mano wach ma ok wanyal yie kaka jo health. Omiyo wakwayo ni mondo wach mar insurance ni the county government obed piny kodwa as representatives mag jo health mondo wa discuss mondo wayier a suitable insurance ma the best ma bro offer best services ne jowa te kaka nyalore. Wach machielo ni wan gi jowa manondiki higa 2019 nyaka sani jogo ichulo osara nus michulo jomoko. Magi gin nyithindwa monyuol Kisumo ka, mosomo Kisumo ka, mathiedho jowa. To in adier kidhi tich gi ng'ato to ng'ato ichulo osara nus igni madhi 4 to ng'ama igni 5 to ng'ama chielo ichulo moingi, iwinjo nadi?
Gigi ne wasewacho mwasewuoyo mwasebet gi county mane gikoni higa ni gidhi confirm jogi mondo chulgi ka jomoko. Ung'e maber ni county government no confirm ECD teachers. It is not a lie. Wang'e very well ni county government no confirm the tax collectors, revenue collectors. They were confirmed. Angoma mono county government confirm health workers for 5 years. En angoma mono gi confirm health workers for 5 years. Jomoko nitie mendiko imiyo nyaka direct employment on permanent and pensionable. Wawacho ni oromo. Gimoro kamoro nyaka bed gi gikone. Giko chopo makoro nyaka health workers ma under UHC nyaka bed confirmed mana kaka jowete gi mamoko osebedo confirmed. Departments te health ka emindike ng'ato tichuli nus msara timi contract ma 3 years to contract ni be onge guarantee ni kitieke to pod idhi mbele gi tich. Omiyo wakwayo county government of Kisumu ni jogi koro sauche omanyaka gibed confirmed. To ka ok gijal confirm gi to giwachnwa mondo mi wang'i what can be done, the best way minyalo konygi godo. Ok ijal kawo nyathi ng'ato ichulo nuso sara to jomoko tichulo mopogore kamano. Wach mogik en wach mar promotion mar jowa. Nitie ji manodong' mane ok obedo promoted. Chal ni nuse mane jogo promoto jomoko nodong'. Koro jogi be wuoro ni to gini ibiro tiek karang'o. Gigi wadwa ni mondo watieki mondo kwa donjo higa manyien to wadonjo higa manyien ka koro weche orumo. Ok wachak waduog ka to the media ni wabiro ywak ni Kisumu County odage timo ne joge ABCD. Counties mamoko osetimo gigi. Ang'o ma mondo Kisumu timogi? Counties mamoko osechulo ji msara. Wakwayo ni kata tok gior ji mondo odhi osome other counties ni to jogi to golo pesa kanya machulo godo the health workers and their staffs. Ginyalo dhi kamoro mondo gisom nikech gini ka ng'ato timo gimoro moingi donge dhi tisomo kuome ni to unu time nade. So mane gima wawacho ni Kisumu County odhi higa gidhi kata Siaya gipenj to jose unu chudo nang'o. Ere kaka uyudo pesa muchulo jo to wan ma wan otamo wani. Nikech ok en gima ber. Samo wuoyo kod nitie jowa matuo makata kaka thiedho onge. Nikech gionge gi insurance. Ok en gima ber. Omiyo katieko tawacho kama. Wamiyo Kisumu County ndalo 7. Ndalo 7 wachako kwano sani sama wane kane. Kochopo wuok tich. Yakoromogi mano riwruok ma jochiw thieth bade ma Kisumu gigolo ywak e wi midhiero ma oriwo koda kadeko mar osara kuom thuolo ma dweche 2. Wach ma bende chal kod mano en ni jatend migawo ma thieth e pacho kaendi Debora Baraza bende gisantiere nyim kamati mar od bura kendo gitwak e weche motenore kod chenro mag thieth e pacho ka. Wawinjane kaka chenro dhi nyime. Kibageni asked, we are paying too much than we are getting from it. Our initiative, we say that we must have a base where we want to pay. We say we will not come below the national health insurance premiums that are currently being paid. Where we have assessed and we need to enhance, we have done that and it is there in the benefit package. We submitted the benefit package to you, honorable members, and again you gave us approval. Honorable members, we are moving this journey. We are going to, all of us, today we are giving a progress update of where we are. We expect still a lot of support from you in terms of telling Kenyans to contribute to the social health insurance, because we also realize that all of us belong to a community. All of us come from our society and we face challenges. The big thing that we identified, which you also said it is true, is that we are going into out-of-pocket expense which is going up. Harambes is what we want to kill. We might not kill today, but in the future we shall kill the Harambes. Now let me go to Honorable Martins. I know people, tomorrow most of them, as you say, they will be energized, they will wake up and say, let me go to the hospital. What we have done is we have had engagements with the Council of Governors, we've discussed with them, we've told them to stop, and particularly level 2, level 3, which there is a primary health care fund. And we are saying to access the primary health care fund, what a member needs to do is register. Once a member is registered, yes, as we live there, when is FIF becoming functional?
It is functional, Vice Chair. It is not. In some counties. It is not. According to the report you got, Where I come from, it is not functional. Where I come from here is even the dispensary next to my home. The money they get even for deliveries goes to the county account. Even the women who are delivering there, the family have to carry food for them, because the maternity cannot even cook for those women because all money is going to county account. Food. If your relative delivers there, you have to take food to them. So until FIF is functional, and the governors tell you the truth, until FIF is functional, we still have a big problem. Vice Chair, it is functional in some counties, and some counties it is not functional. I will report based on the meeting that we had with the governors, and they confirmed themselves that out of the 47, not about 8 counties have not implemented FIF. Chair, the ministry has offered, and it was agreed that the ministry support those counties to operationalize the FIF bill. Honorable Chair, will check with the county of the Vice Chair and I'll revert back to him to confirm whether it's among the 8. Maybe if the record is it. I am specific about it. Thank you. I will Mano kanyo jatend migao mar weche mag thieth Deborah Baraza nyim komati mar od bura olero weche motenore kod chenro manyien mar okumba mar thieth migeni biro chakore dwe mar 10 higani. Komachielo doma malo tamore kwayo mar chungo chenro machwalo twak mathichoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyim od bura. Jang'ad buche Bahati Mwamuye kata kamano koni bura no ibiro tal kata mul kendo tarik 7 dwe manyien. Bura mano chwal kod mane jagoro maduong' bura mar UDA Cleophas Malala ne dwani mondo do chungu chwaleo od bura twak mathichoko Gachagua. Koloni od bura ok ochuoge yo makare kaloni pok gichopo dwaro mar 2 kuom 3 ma okete pend chike mapacho ka. Jang'ad buche Mwamuye ogolo chik na jomodonjo kod modonegi mondo chwal do bok madwarore ma ok kalo tarik 4 mar dwe manyien motel ne tuom bura no kendo tarik 7 dwe mar 10. Twak mathichoko Gachagua chano pedhi nyim od bura odiochieng' makiny. Kapod wantiere weche motenore kod mano en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Okone jatend piny Kenya William Ruto ni entiere kod thuolo mar loso kinde kod oganda jomasawa ma piny Kenya. Joko ni thuolo pod nitiere kendo Ruto nyalo reso weche mosekethore kinde kod Gachagua. Kata kamano okoni jatend piny William Ruto obed nyalo kloke wi ng'ano ma osira ng'anyo mar rowere mag Gen Z pachoka. Kargaji Jose Ruto kuom wacho ni Ford Foundation no chwalo omenda pachoka kendo siro ng'anyo mar riwruok mok ma piny owacho no. Bende Ruto nogo duogo romo nyocha kodgi e pinje maoko. Tuesday useme ni hii, Wednesday useme ni hii, Thursday useme ni hii. Sasa unapotosha wa Kenya. Wewe Deputy President unahudhuria vikao vya usalama Security Committee? Na mbona maneno huko yasema kwa Security Committee? Sasa ile ninasema kwa Security Council siwezi sema hapa kwa vyombo vya habari. Nauliza hayo mambo yanyolisema Mombasa. Mambo ambayo tunazungumza huko ni asiri ya huko. Sisi tunazungumza huko. Lakini ilifika pahali nilitaka wakati huo niliongea Mombasa kwa sababu Kenya ilikuwa ina maswali mingi. Na mimi ni kiongozi pia. Hata kama niko chini ya rais pia mimi ni kiongozi na Wakenya pia walitaka kusikia kwangu maoni yangu ni gani. Na mimi nikasema hawa watoto wasikizwe na walisikizwa kwa sababu nilipima na nikaona iko haja wasikizwe. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekiri na nimesema ya kwamba iko shida na finance bill na Wakenya kwa sababu nilikuwa nimewasikiza. Na ikabidi mimi nitamke kwa sababu Wakenya walitaka kujua Deputy President anasema nini. Nikasema tusikize Wakenya. Tukue tukiwasikiza na kama tungewasikiza hatungefika hapo siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu na ilikuwa msimamo wangu na ningali nasimama hapo. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri. Aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri. Na ni watu wako na shukurani na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. Judolo kanisa ma Pentecost wacho ni ywaruok ma siasa pachoka
nyalo biro kelo pogruok e kind oganda kaluwore kod lwasi makoro tedore. Jodolo kotelni kod Peter Manyuru kwa josiasa mondo kung dhogi kendo keyo liet ma siasa. Manyuru wacho ni tich oko Gachagua biro duoko lwasi ma siasa kendo oganda ok nobed kod kwe makare. Okwayo kwe mondo kendo jiwo jotelo mondo los e kindgi kaka yor yudo duoko mag ywaruok. We express our deep concern regarding the current political discussions surrounding the potential impeachment of the Deputy President of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Given the stature and prominence of the office of the Deputy President of the Republic of Kenya as the second highest executive office in the country, there is no doubt that the impeachment of the holder of that office would lead to political uncertainty, instability, and chaos, regardless of the merits or otherwise. This has become apparent in recent weeks as the country appears to have reverted to campaign mentality with increased political tensions just 2 years into the current administration and 3 years before the next general election. Jokanye sekta masomo dwaro mondo sekta no keti lai kod okenge mogirore mabiro tae kendo konye kedo kod midhiero ma okwake. Jokanye sekta no e kaunti ma Kilifi okoko mar kwedo malich okang' mogande gwengego omako matek kendo miyo pek weche mag liete moingo somo. E twak mar kod jofwambo gilero ni timbe ma kama oseduoko piny rang'iny mar somo e gwengego kendo onego kedgo motegno. Education system ya Kenya ina fail kabisa. Pale CBC hatujui malikio yake inatoka wapi na inaelekea wapi. Very honestly. Na hii model ya sasa kusema kwamba wanafunzi iwe na categorized. Category 1, 2, 3, 4, 5. It is actually irrelevant. Because so you don't even know, nobody knows every student where his background. Wewe hujajua background mtoto. Ni jambo la kushangaza sana kwamba wasomi hawaangaziwi. Tutaangazia wanasiasa, lakini wasomi hawaangaziwi. Imefika mahali hata vijana shuleni wanaanza kulizana, unasoma basi uwe nini? Siheri tu nirudi pale nikipiga mdomo nitakuwa mwanasiasa. Kwa kweli masomo ni jambo muhimu, lakini pia kuangalia yale utamaduni wetu ambayo imetunza na babu na inatufaidi ni jambo zuri, lakini tuangazie kwanza mapato ambayo tunaweza uwezesha. Mambo mengine ya kijamii tunaweza kuangalia vile tunaweza kufanya kwa njia ambayo pengine haiwezi kuchukua rasilimali nyingi. The truth is we should put education at the forefront of everything else. You know, we should ensure if a kid needs school fees or a kid is incapacitated, you know, not able to attend to school because of fees, then that's a point of help. Tusingoje mtu amekufa ndo tunachanga mamilioni. You know, I am seeing budgets here in Kilifi especially where we see budget of 600,000, 800,000 to bury somebody and pengine hata mtoto wake mwenyewe haendi shule. So let's move away from that. Let's help the needy. Ete migao mar omenda John Mbadi wacho ni piny owacho dhi neno ni apeyni duto magedo gi ochung'e piny Kenya moting'o mage gwenge mag Nyanza otieki duto. Kolose gwenge mag Nyatike kama ne oromo kod riwruoge joriemb boda boda wacho ni apeyni duto ma okwamo dwaro omenda maromo shillings bilion 161 mondo tiek gedo mage. Wacho ni kaka jatend migao mar omenda tije neno ni omenda oyudore mondo tiek go gedo mag apeyni. Bende okwayo joriemb nyamburko kod weg nyamburko mondo oket arita makare e apaya mondo giduok piny masiche makinde ka kinde. So that our children may. As Cabinet Secretary for National Treasury, my job is to help the President get money to do development, to complete the development projects which have stalled. When you move across the country,
country, all road projects have stalled. I am going to make sure that I help the president get resources to restart all the roads across the country, to pay all the pending bills of 166 billion for roads and have the contractors back on road. Yocha wasebedo piny mowinjore ni yo ma alwanda nyaka agolumo otiekonwa. Yocha wachako wuoyo mwawacho ni yo ma agolumo nyaka Sindo otiekonwa. Wachako wuoyo mwawinjore ni yo ma Namba Kodero nyaka Moro okelonwa contractor sama en ofisne. Jodak kod jowuoth matiyo kod apaya ma Kogo kochomo Nzoia sub-county ma Likuyani kaunti ma Kakamega ojiw mondo obed motang' bang' apaya nosienyore moyo bugo maduong' bang' koth kelo ohula. Jakeno mar riwruok mar Red Cross e kaunti ma Kakamega Wycliffe Kisingula okoni bugono nyalo kelo masira kendo nyaka tang' kode mondo miyo okaw okang' mar lose mapiyo kaluwore ni apayano itiyogo kod ji mathoth. Kisingula kata kamano yuago jok madonjo e bugnigo kendo choko kuoyo mar uso. Kwero jok maketo ngimagi e andaki kadonjo kunyo kuoyo e bugnigo mondo mi obed mabor kod timno. Barabara hii imekatika vibaya zaidi kwa stretch ya over 500 meters na ni hatari kwa binadamu, ni hatari kwa magari, ni hatari hata kwa wanyama wote wanaopita kwa barabara hii. Inakuwa cost na poromoko wa udongo wakati mvua inanyesha, inapeleka mchanga mingi sana. Na tukienda kule chini utapata kuna watu wa malori wanachukua huu mchanga na matrakta. In fact ni matrakta nyingi sana yenye nabeba hii mchanga wakipeleka kuuza. Ninaomba wale watu ambao wanatoa mchanga kama hapa hivi mnaona wanachimba hapa, wanatoa mchanga, wanaosha. Ningependa to desist, tuache hiyo dini ya kuweza kubomoa mchanga, kubomoa udongo tukitengeneza mchanga ili ndio tupate pesa. Tunaomba tu serikali kama mnatusikia kilio chetu, angalau mkuje mtuoneko. Ni watu magari mengi wamekuja, watu wa serikali, lakini wanakujanga tu, wanaangalia, wanapiga mapicha then wanaenda. Kwa Mogili Port mauke Magili Kuyani kutiyore kod weche mag kunyo kuoyo to kod bugo mantiere apaya wakaw godo yueyowa mokwongo. Kidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Citizen Duke on the home of
Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Eichung Punjab. Hera Mutegno Neodongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani. Oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jopiny pod medo golo ywak ewi pek mar rwako nyingegi e chenro mar okumba manyien mar SHIF ma chako tich ayanga odiochieng' ma kiny. Moko kuom jopiny ywak ni gionge kod ler malong'o ewi kaka itayo chenro no. An kaka ng'ano mantiere okumba machon, daher mana wacho ni loch masani nitiere mitayo gi President William Ruto ni do bed kong'eyo ni piny tek
gi ka ng'ama nyokawo loch e gigo kaka mag thiethgo do weyo kata do punguza mane nitie chon cha mondo bed free gi manifesto mare gi manyo kony ma en ga kaka gi wisdom en ga go ok do chako keto wakendo e ng'ado okumba manyien mar silingi 900 mano dhi hinyo jo Kenya nikech manifesto ne gimo setimo kada chiel onge. Kwang'iyo portal mar jo chief osechopo 1.5 million kende to jo Kenya lawo 50 million tiende ni gini jo Kenya pingo sirikal nya dok chien matin to gitim gimiluongo ni public participation to gipuonj jo piny e wi okumba manyien ni to miyo gimi ji thuolo mondo ji yudo kik we oko mondo at least chief ni obede namba moro maduong' mane nigi NHIF cha. Chief mokelni ok ane rachne as long as ni onyalo bet ni wanyalo yudo thieth makare, wanyalo yudo yath osuptal, wanyalo bet ni ok chajwa gik masani chajowa mang'eny gi. Newach kata kamano kanif nidhi godo tiyudo ka pod nitie pesa moko manyaka ichul mang'eny. Jatend migepe Musalia Mudavadi owacho ni piny owacho gero beto sekta mar keto mwandu e kind piny Kenya gi China kane oloso e mbete ma piny China ma pacho ka manae boma ma Nairobi e nyasi ma dialo higni 75 nyaka ne sidi piny China matayo chenro mage. Mudavadi owacho ni winjruok e kind Kenya gi China mar keto mwandu e sekta mopogore opogore pacho ka osemiyo Kenya yudo dongruok mathoth. Mudavadi bende okono pinje moko mondo tim kaka China osebedo katimo. Jambete ma piny China ma pacho ka Xu Pingjian to korka kore owacho ni China oseketo chenro ma keto mwandu e sectors machalo kaka wuoth, teko, stima, weche tudruok manyasani kod mamoko mondo kony e loso thuolo mag tije ne joma tinde pacho ka. Will benefit all African countries that have diplomatic relations with China and effectively leads the China-Africa cooperation to new heights. The outcomes are of far-reaching significance for guiding the development of China-Africa relations and achieving modernization for both sides. Kenya greatly values the strategic partnership with China, which is people-centered, mutually beneficial, and permanent. We are happy with the joint measures by both governments to enhance the Kenya-China strategic partnership through implementation of the joint vision for advancing modernization and building an even closer Kenya-China community with a shared future. Obila onyiso luoro e medruok ma nyithi skul ma bende koro odonje Nyasore kendo wacho ni biro chako apedha mar mako jogo ma bende uso yedhe omeru je tok chik. Obila wacho ni gisendhi achije 4 e dweche 2 mokadho kendo mako Nyasore mane onge ohingo shillings million 2 e kindego. Kan loso gi jofwambo boma ma Naivasha dweche manyoro jalup county commissioner ma Naivasha Josiah Odongo wacho ni giyudo maling'ling ni nyithindo weyo somo kendo donje ohand Nyasore e gwengego. Mai biro stima obila dhi nyime gi timo apedha ne achije moko 2 mane buodho molal bang' obila chopo kama osenegi yedhego mag Nyasore kadak makabati yo Naivasha. Kata kamano obila nomako apiko 2 TV kod miche mag akota mag Nyasore. Tulipata 98 rolls of bang. 98 rolls of bang na mnaona hapa. Samples ziko hapo. Tulipata 3 brooms, there is a sample there. Tulipata packets ya rolling papers. Value ya misokoto ya bangi ambayo tumepata leo ni kidogo, ni 30,000, lakini vile nilitangulia kusema mingi waliweza kusafirisha nje. Swali ni kwani jamii yetu pia wanaweza kuona vitu kama hiyo inaendelea, lakini watu hawezi kuleta ripoti? Na hawa jamaa mandugu hawa wawili wanafanya biashara ya bangi kwa nyumba yao hadharani, sio siri, kwa nyumba yao. Nyumba wanakaa iko na geti kama 4-5 hivi. Kwa hivyo wakati askari waliingia, kumbe kuna geti nyingine ya siri walihepa nayo. Hapa niko na gari ambayo tumekuwa tukitafuta, gari ambayo inatumika kusafirisha bangi katika Naivasha County. Na nataka kupeana warning kwa huyo Odongo na Opio ambaye ni wandugu. Hiyo gari musarenda, mulete hiyo gari hapa kwa station. Hiyo gari kuje hapa iletwe kwa station na nyinyi mujilete na hiyo gari. Na nawapea 24 hours. Aworo Odongo gopio teru ne apisas magobila nyamburko unu bendu chope nyim apisas magobila. Komachielo
Ji mane pio ula orocho chendo magi county ma Tana River dwane piny owacho mar county no omigi mwandu maginyalo gero godo udi manyien ka giywak ni sani gikale midhiero mathoth magitimore kinde ma piny owacho mar county ma Tana River nikod chenro madaro oganda modak e gwenge mag Mororo, Ziwani kod Bakuyu kendo terogi kuonde moseketenge maula ok bikelonegi midhiero. Oganda manyaka sani jote gwenge moko e county no kone gikale ngima matek kaluwore ni ok giyudi chenro mag piny owacho kendo kwayo jotelo mag county mondo chwal negi chenro manyalo miyo gin bende gichal kod gwenge mamoko. Tafadhali tunaomba mkuje haraka, saa hii tumeishi kama mbuzi mahali moja. Hii jambo ikuje ipimwe sehemu hii, kila mtu apatiwe ploti yake, na yale msaada walisema watakuja kupeana mabati, watakuja kupeana miti za kujenga naye na vitu vingine vingi, wanasema isiwe tu ni mdomo wanaongea. Tunataka vitendo. Tunataka watokee hapa, watusaidie na waweze kugawanya, kila mtu apate sehemu yake na kila mtu ajitayarishe njia gani anaweza kujenga ploti yake. Kutoka tukuja hapa, hatujaiona MCA. Hata kuja kutuambia habari zenu, hajaisema. MP, area MP, Bura constituency, hata siku moja. Na hii ndio ile barabara kubwa yenye inapitanga kubwa wote. Hajai kuja kusema habari zenu mmelalaje, hajaisema. Nauliza mimi, kwani sisi tumekosea nini? Wengine wetu hawajapata hema, wengi sana hawajapata hema. Wenye wamepata mahema ni kidogo sana. Na ile janga tunapitia hapa ni janga kubwa sana. Usiku tukilala tunasikia tu fisi na nguruma hapa juu. Na tunafumulia tu tunalala. Hapa tunashinda tuna njaa na tunashinda tunalala tuna njaa. Maji manye hatuna, chakula hatuna. Huko mahali tunatoka ni mbali. Hakuna kibarua sisi tunaweza kufanya hapa. Huko wakati tuko walikuwa tunakimbilia huko, tunapata kidogo ya watoto tunakula. Malayo guogi 200 ochanje county Makwale kaka yorgengo tuoche manyalo miyo gi lokore sude. Chanjo matimba onge chudo otakod piny owacho mar county Makwale komakore kod jolony mag tuoche le mamoko moting'o punde kod paka bende omi chanjo makamano mar konyo gi tuoche manyalo miyo wigi lokre. E kindeno lakteche mag jamni bende otimo thieth ne guogi kod paka ma konyogi e komo nyuol mondo duok piny kwan le ma dang'ni e gwenge makono. Pia ningependa kusema kwamba kati ya hizo dog bites 602 tumeconfirm tu 2 visa viwili vya ugonjwa wa kichaa cha umbwa katika umbwa, lakini hazikuwa zimefika kwa wanyama, kwa binadamu. In line with the strategy, the National Rabies Elimination Strategy for 2030. So we are targeting 2,000 dogs here. We're also targeting 800 cats and 200 donkeys. That is our target, and that is the reason we've chosen those 3 animals is because they're the most at risk when it comes to rabies. If you do not control the population of dogs, especially dogs and even cats, and then you end up having dogs that are giving birth, every now and then, the owners are not able to feed them. They're not able to house them. So some of those dogs will go roaming in the markets, go roaming in schools, and then there are high chances that they are going to bite a children here, a person here. And there are also high chances that the owner is not able to vaccinate them. We want to urge the population to practice responsible pet ownership, where they ensure their dogs and cats and even other animals are vaccinated, so that we are able to kick out rabies from this country. In case ya kitunga mtu sina kesi kwa sababu niko na barua ya kuonesha kama mbwa wangu ameshatungwa. Kwa hivyo nashukuru. Jedake county Manarok ni kod luoro mathoth kaluwore kod nek ma coach matimore county no. Kama wachore ne bojumbe ariyo. Ji 14 osenegi yo magalagala. Giko ni kaluwore kod kit nek matimore kuonde dak ma yuto gi jini e piny. Luoro kod tich nitie ni kweth mag joma undu manyalo bedo ni timo nek magalagala moseneno kuonde go. Kuyo omako dala Moses Lakinayo e gweng' ma Bobong Bang
monj kod kweth jomaundu manyaka sani obila timonegi apedha. Jopiny medo kwayo apisas mag arita mondo orid arita maneno ni arita oduoge wang'e kaunti no. Watu wanauawa kiholela holela hapa Narok. Wanauawa wamama, vijana, wazee, na si kitu ambaye tunafurahia kabisa, kwa sababu tangu kuanze kuwa na shida hii watu zaidi ya 14 wameuawa hapa Narok. Ile kitu naomba serikali, naomba tu watutolee justice kwa marehemu, kwa sababu alikuwa kijana mzuri sana. Tunaomba county commissioner wetu tafadhali apply maskari ikuje town hii kusudi operation ianzie mapema kuanzia saa 2 na iwekwe ni kama curfew. Manake mambo ikiendelea namna hii na hii jamii ya county hii, tutakuwa na classes ambaye tutaweza kushindwa kudhibiti. Ningeonelea msako ianzange mapema saa 1, watu kama sisi watu wa bodaboda saa 2, kama ni wanaume wao wamefunga. Chenro mar jojo piny oyudo thuolo mar ng'eyo ka ginyalo tudore gi jogo manigi ng'ol ma winjo ne ochopo giko mar odiechieng' manyoro, kama kuom oganda e kaunti ma Homabay ywago midhiero mag kale ka giwacho ni migepe mag piny owacho ok osebedo ka dewogi kata ogendni mamoko. Ripota maro e kaunti ma Homabay Ali Abich ne oloso gi moko kuom jogo manigi pek ma winjo kendo giwacho sigandgi. Dwe mar 9 en dwe makende mar miyo jopiny ng'eyo ka ginyalo tudore kod jogo manigi ng'ol kata pek mar winjo, ka bende ne thuolo mar ng'eyo pek ma gisebedo ka gikale e ngimagi kod yore minyalo konygigo mondo gidag kaka owinjore. Jogo mani kod ng'ol mar winjo thothgi ok osebedo ka yudo yot e ngimagi, ka jokedo ne ratiro margi bende osebedo ka ywak ni jopuonje manie skunde moyiedhi ne jogo mani kod pek mar winjo thothgi ok yudo omenda mag jolo sombgi. E kar dak ma Got Rabuor ka chud bura ma Homabay Town, Jael Achieng' ma bende ni kod pek mar winjo kaachiel kod wuon pargi ka okalo jalok wach ywak ewi pek magikale ka sani odiwo kod wuode ma jaklas 9 e ot nyaka ne riembe dwe achiel mokalo nikech nok mar school fees. Society ni kod negative attitude kuom jogo modak kod ng'ol. An gi nyathina ma wasechandore godo kanyocha donje form 1 tasebedo gi shida kabisa nikech kaka yud pesa onge, tich bo kanyal yudo, school fee onge. Koro kaka nodonjo form 1 idwaro 32,000 to nyaka sani nyathi pod nigi balance maduong', aonge gi pesa, sebedo gi paro mang'eny. Nyathi dhi school dakama jumbe 2 iriembo nyathi to ambi aonge tich. Jael wacho ni kata mana yudo tich apise mag sirikal ok yot ne jogo mani kod pek mar winjo mondo giyud kaka ginyalo konyore, kendo ma osemiye pek ka okwayo sirikal mondo yie oresgi. Atemo kata donjo offices mag government to ginyisa mana ni ariti. Koro anakwayo akang'eyo kaka dakonyo nyathina ni. Wazazi wangu wako na shida ya kutosikia. Sistangu mkubwa aliacha shule juu hakuna mwenye alikuwa anaweza kumlipia karo ya shule. Nami pia hapa venye niliingia kidato cha kwanza sikupata mwenye anaweza nilipia karo ya shule. Rawera ni mabende ni kod pek mar winjo ne ong'ado mondo donje tij riembo apiko e boma ma Homabay bang' yudo lony mare ka tiegruok mar tije lwedo nikech onge ng'ama nyalo mako bade. To bang'e adoga paro ni anyalo timo vocational training. Koro nadhi asomo goranda nikech jonyuol na onge, to koro adoga paro ni to koro ere kaka adwa timo. Awacho ni kadhi penjo jok ma wuoyo gi ni to anyalo puonjora riembo pikipiki nang'o. Akwayo osiepa moro ni yawa puonja. Koro atemo bedo kaka abedo to kamano to puonja kamano madhi mang'eyo riembo pikipiki nikech aonge gi pikipiki mamara. An mana gi ng'ato miya, koro ariembo ne to godhiambo waduoko pesa luwore kaka pesa oyudore. Koro amba yudo matin to amiyo wuon pikipiki be mare. Bedo ni jogo mani kod pek mar winjo kale midhiero mopogore kuonde ma gidake emomiyo wal dwe mar 9 higa ka higa dwe makende mar miyo jopiny ng'eyo matut kaka ginyalo tudore kod joma kamago ma ok girocho ratichgi. Nigatere belief moro mag winjo gigo ni momo kiny kia ni kigoye to ni nyaka remo chod, mago gina nyaka remo chwere koweyi, mago gina met. Janyuol monyuolo bende winje chunygi ni nyathini kata somo onge kamobotima kamobodhi. Koro inwang'o ni janyuol konyuolo nyathi to neno ni nyathine ma winjo cha emokwongo tere skul to mamomoni to werego. Kata ka gibiro mondo gikwa kony mar CDF to migi. Janyuol wacho ni ka gidhi tinyiso gi nyithindo mong'ol ok mi. The society can never be inclusive
ka the deaf, the society oknyal communicate with the deaf effectively. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, chopo kinde mag nyiero nyakwara Ramogi mana kaka juma ka juma wathungi gi nyiero e weche mag masako it mag juma. Walter Nyambaga oloso weche mage juma ni wachika ni itwa. Masako it wachako gi Gasagwa. What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Gasagwa. Ineno ng'ato gi 18. Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Wachiri gi jini to unene nade chama kanyo. Should that motion of impeachment sail through, our immediate concern then will be to eject him also as a member of the party. Yawa. Party bende udwa gole. Eject him also as a member of the party. Chiro ni nono, joma uso woga ni Rigiji. Wananiuzia woga. Si wananiuzia woga. To Rigiji gin ng'a gini? Mimi naambia hawa. Gin ng'a gini? Ati wabuge wananiuzia woga, ati watanifukuza kwa kazi. Bwana Rigiji, to ka othichi oko, to jo chama mag UDA ka bende dwani mondo osewi koyuo. Ang'o ma ditimre? Kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA takwisha. Papa Francis Atwoli, ikoni ng'ato kowuondo Nyasaye. Kadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies and yet you sit in the cabinet. Atwoli, to koro ibitime nade? Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, au arrested. Chanzi sana. Aya. Gladys Wanga. Ikoni jenzi nyoti mang'o. Jensi nyocho wuok mager. Kendo ne ginyalo lawi wanawa jensi. Nyawang'aya. Ing'eyo teko jensi? Kendo ne ginyalo lawi wanawa jensi. Nikech jensi ng'i gi pimi. Chanzi sana. Ong'ondo Were, ine ja Kiswahili achiel kende mutegno. Wach Kiswahili Wood Kasepol. ODM gi UDA en kaka pi gi mafuta. Nuane? En kaka pi gi mafuta. Kwasedagi dhako ni mwang'iyo kelo nyithindo waneno ni oko jajuok kati kelo nwa dhok. Piki ponki. Ikoni in bende iromo. Kuri urugi Ruto otim ng'ad wanywand mareno. To kokuyudo ranga uru maber. Bas. We wasura ne machiegni kod Mungu. Kata paka muti bende gado chiewo. Dana, Jukumiel Nyagowete. Bas, Jadwen kondakta mar juma dhine Nyaduse ni. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Ramogi TV. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Akina mama, sasa
tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discount na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Mega *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your product from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Kidonda miketona newecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ango mundo kupachime nyagiera Aworo Ango mundo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV, Eod Jotu Duto. Ile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Nyithinda ariyogi chali unu wange wich kuot kata matin nikech nonyuolu ka unu wange wich kuot. Saher en nyako matin ahinya e odni, to en pache tiyo maber moloyo un ji ariyo.